dwaro mondo mi dwaro duoko kaluwore gi lwasi marach mar tich e magawa mar Salt Lake Safari Lodge ma yudre kaunti mar Taita Taveta. Aka jafwambo mar Otieno Daniel leronwa jotijego ywak ni jotend magawano sandogi kendo kwedogi kaluwore gi rangi mar dendgi. Magawano mar Salt Lake Safari Lodge e kaunti ma Taita Taveta weche luoro kaluwore gi ripode mayango ni jotije makanyo kalowe sand koda kwede mag rangi. Pichani mar video mar wang' dede kata CCTV tango kaka jotije mag magawani kalowe matek e lwet jatije e magawani Sanjeev Kumar ma en japiny India magiwacho ni osebedo kayanyogi kendo rogonegi e nyim customer kendo riembogi e tich e tok chik. Gilero ni Kumar osebedo kawacho ni gin jo Afrika marotenge kendo seloko kodaka jotije masani rwako welo manigi kido mar jo asungu. Kalore gi seyogo, duol matayo weche limbe pacho kakokole oboke ma ochwal ne tend magawano ochiwo ndalo 5 mondo mi jotelogo ochiw ler e wi ywak ma jotijego ogolo. Duolno wacho ni giseyudo seyo mathoth kotenore gi tim Kumar mar rocho ratich jotich kendo sandogi ka otuonegi kata thuolo mar yweyo. Tenluono bende dwaro mondo mi tend magawano ochop e nyimgi e boma ma Mombasa e bwo ndalo 5 mondo mi gindik lipot ka gitimo kamano to ibiro magi lesen